make a chance to fix this thing. They only change the name national government to give me the CDF culture. But this architect amagi no no kolokre. So kaka jo katiba jok ma tikero ne ratiro mar oganda Kenya Human Rights Commission angoma uparo ni uwinjo bed ne timo mondo weche ma wacho ni separation of powers gi kik bed ni nitiere gik moko matuomore to kikore to bende pod target ng'at achiel nikech nitiere paro mang'eny ma nitiere sani kata mane wach CDF no iwacho ni weche mag basari ma bende achiel kuom gik ma iselose ka ma Derio Didek ne dwa ni mondo gole kuom CDF mondo kete agulu moro madhi siro somo achiel kachiel obedi agulu mar kuom ranyisi e bwo migawo mochune weche mag somo ma bende koro ok dhi ne county ma koro pod dong kuom piny owacho mamalo to kodhi ne county to dhi ng'iyo weche mag somo koro somo ma samoro wajumbe timo ang'o gini muparo ni winjo bed ne inyalo losi mondo kuom ranyisi gik matiyo ti gik ma pod inyalo med mondo gik moko med tiyo bende ti kata ka en medo omenda madhi ne counties bende omedi mondo counties bende obed kod thochgi mar tiyo ne jopiny Kirango kaka structure ma government bedo to especially national government nochukuru wauwe wach ma national government the structure ma government ni one code executive to one code ministries state departments ineno devolution is not about county governments. Devolution in a way of managing public affairs through the ministries. They are supposed to devolve their services ineno kata kakuru wadoki wach mar education one called schools, school management committees, or board BOMs go. Ken koron CDF konye wach mabasarika. Why can't we have a system? Make the information about needy students, work school. To pesa ni owo, the ministry, ko this school, the mondo ko nyati this school. To romugi pesa ni kuro. Kata na feeding program ni. Oron ko day school kucha mondo in bed then wol nyati ni dimini school to romo code services mobedo allocated funds code parliament to wabunge mondo koro ket chik motegno ma this money is devolved directly to the institutions molo ni pesa pod kalo I constituency ka makoro enwe biro launch kaki ichiwo basari koro gimo wacho ni pod nitie haka pesa nyalo chopo bichopira tiro mek jopiny moko kalo through these other channels mang'eny makoro basari chiwo chik governor nigi basari president nigi basari MCA bedwaro bed gi basari kia women bed nigi basari in the process onge accountability nitie a lot of overlaps duplication and even political manipulation koro ji end up ni yudo pesa moko matindo tindo alf adek ka nwach bunge dwaro mondo o satisfy every corner mondo maintains political support base koro ero ng'ato chungo siling alf adek komi siling alf adek choro gonya this school kinyo riembe so these are the kind of things ma disrupt system mondo be no bedo code efficiency in fact kirango the administrative cost ma waran kod all these parallel processes is higher to ka gi nyalo bedo streamlined to mondo give the institutions directly to mondo koro mbungo dogi parliament mondo tum oversight through the ministry of education to make sure that pesa obed allocated makonyi basari otiyo maber. Okay. They cannot do this now because they are involved. Their hands are in the jar. Because they are conflicted. To make him watch an there's a way in these things nyalo tumre maber. Kowa iye kod chik mar Constitution of Kenya 2010. To abroad maber. Lakini as long as ni pod wadwa tiyo kod gini yo mar siasa to okwabiyudo accountability. Auditor General report wacho nango how much money are we losing because of poor oversight. Kidi county governments go members of county assembly cannot do much. Mwachikoro governor bende koro dhiro nigi moro bilongo ni county any county ward development moro in brackets koro bende chamari kona bende chamara koni president bende koro dhiro nigi mare digi scratch my back and scratch your back. This is how we are failing as a country. No watch short-term political expediency. Okay. That must change. Okay. Jumbe.